Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano. En okinyi ma Ruoth ochako loso thuolo mondo awuo kodi e studio ka. Omiyo nyinga to pok aloko, an mana Pastor Agustino Omedo ma ja Kisumo Kogony. Ajal mowar kendo mopong' gi teko mar Roho Maler, alemo gi kanisa mar Duond Warruok kod Chang e piny Nairobi ka ayudora e gweng' ma Lakisama e bwo Bishop Barack Odoro kod Askofu Archbishop mahero gi chunya Mama Winnie Owiti. Janeno mar Lolwe TV, adwa nadhi kodi e ndiko to kapok adhi mbele adwa ni ikul wiyi mondo weche duto te waket e lwet Nyasaye. Agoni erokamano Wuoro Maler, akawo janeno ni aketo e lweti Nyasaye, imiye winjo matut mondo weche madhi yalo kata injili modhi winjo olok ngimane kendo otimne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo matut e nying Yesu ma Jawar. Mana kaka awacho janeno, kawuono thuon wach madawuoye wacho ni we ywak. Mana matin kamano ni we ywak. Nikech andiko madwa dhiye kodi, adwa somo kodi Luka 7 kare 11. Wadwa neno mama moro mane nigi weche ariyo ne nie ngimane. Mokwongo mamani ne en chi liel, mar ariyo jachien ma jachuok ma ja angowete nokawo wuode achiel ma miderma. Tiende ni chandruok ariyo nomako mamani. Ne en chi liel to mar ariyo nowito wuode achiel ma miderma. Tiende ni ne en gi nyathi achiel. Koro mamani nodong' noonge dichuo to oonge nyathi. To awuoro Nyasaye ma jabira chien. Awacho ni thuon wach madawuoye wacho ni we ywak. Nikech okinyi ma kawuono ni nitiere ng'ama nena sani makale wach moro matek, jaduong' moro, mama moro, kijana moro, nyako moro, nyathi skul moro makale weche moko matek mamaye kwe. To mamani nowito wuode, omiyo ne en gi weche ariyo. Ne en chi liel to nyathine ma wuoyi bende owito. Koro gima nodong' ne gidhi kar iko kende ema nodong'. Tawuoro Nyasaye ma jabira chien. Sama noromo gi Yesu, maluongo ga ni osiep Lazaro sule mar okinyi chieng' jamondo, gimoro notimore ne mamani. Nitiere wach achiel kende ema ne Yesu wachone. Omiyo adwa dhi kodi e ndiko mar Luka 7 kare 11. Wacho niya, bang' mano Yesu nodhi e dala moro miluongo ni Nain kaachiel gi jopuonjrene kod oganda maduong'. To kane ochopo e dhoranga dalano, noromo gi ji moting'o ng'at motho kadhi ik kadhi iko. Andiko lero niya, ni bang' mano Yesu nodhi e dala moro miluongo ni Nain. To kane ochopo e dho ranga dalano, noyudo ji moting'o ng'at motho kadhi kar ik. Omiyo Yesu chopo to yudo ji koting'o ng'at motho kadhi kar ik. To andiko lero niya, kane ochopo e dhoranga dalano, noromo gi ji moting'o ng'at motho kadhi kar ik. Ng'at mothono ne en wuoyi ma miderma ma wuod dhako ma chi liel. Tiende ni jal manothoni ne en wuod dhako ma chi liel. Tiende ni mamani ne oonge dichuo. Aeto ne en gi wuoyi achiel ma miderma. Aeto jachien onego nyathini. Koro mamani ne nigi chandruok ariyo. To andiko lero niya, Yesu noromo gi ji koting'e koro dhi kar ik. Tiende ni weche noserumo. Neno nosetim. Akia ni ng'e ng'ama koro ting' sanduk idhi kar ik, tiende ni neno osetim. Kanye ma ka yuochege mawachoga ni omejo wabiro dong' kodi wedewo nosetimo neno. Ing'e ni giwachoga kamano to bang' dweche 3 gipogo nyaka mwandu ni machuori noweyo. Mano joneno nosetim. Yuochege mawacho ni semeji wabiro dong' kodi bende nosetimo neno. Joter maluongo ni terrorist be nosego kabiro kanyo nikech gineno ka mama ni oonge dichwo. Aeto kijana ma bende ne nyalo rite mane nyalo kwero ng'ama donjo e dalani bende koro ninde bade. Tiende ni joter koro noyudo ne gisego kabiro. Ang'e ni winjo gima wacho. Joma nodong' gin joposta. Tiende ni mine malokoga jomotho posta ema koro nodong'. Nikech andiko lero niya, Yesu kane ochopo e dhoranga dala noyudo ji moting'o ng'at motho kadhi kar ik. Joma nodong' gin joposta malokoga maiti posta. Imosna nera, imosna awaya, imosna anko. Ang'e ni jomoko ne dhi wacho ni imosna babana. Eh, mage joma nodong'. Ta awuoro Nyasaye ma jabiro achien. Ta andiko lero niya, ng'at mothono nene wuoyi achiel ma miderma ma wuod dhako ma chi liel, to noyudo ka jodalano mang'eny dhi kod min mare kar iko. Kane Ruoth Nyasaye oneno dhakono, nokeche mowacho niya, we ywak. Mano e kama wachna ne nitie. Kata okinyi ma kawuononi, nitiere mama manena ka maywak. Nitiere jaduong' manena ka maywak, kijana moro kata nyako moro maywak. Yesu kane oneno dhako cha, nonyiso dhako cha wach achiel kende ni we ywak. Yesu nokowacho niya, apenji mama, to nyathini ni notho karang'o? Tuo mane mane onege? To udhi ike gi kanye? Nikech ng'ato kosetho ji nigi penjo mathoth. Ang'o mane onege? Ang'o mane otimore jowadwa? Wachni tek jopolo. Yesu onyiso dhako cha wach achiel kende ni we ywak. To kowachone to nitiere gima notimore. To dhi mbele kowacho niya, eka nosudo machiegni momulo pigo mane oting'o wuoyi mothono, mi joma ne oting'e ochung' mowachone niya, wuowi, awachoni, a malo. Kata okinyi ma kawuononi nitiere ng'ama nena ka sani ma jochiende mag tuoche nosegore kuome. Tinde iluonge ni maiti mapok olandi. Samoro osemuonyo yath, osedhi nyaka dakteche madongo dongo, dwoko onge. Okinyi ma kawuono ni mama kata jaduong' we ywak. Mayo wach mane Yesu wacho ne jal cha, mama cha kende. Kane oneno mama cha nokeche mowacho ni we ywak. Kata obed ni en tuo maringo e chogo, kata maringo e remo, kata en wich bar, kata en tuo machalo nade, kawuono we ywak. Kata ne nyuolo ndulume, jandulume, kata ne nyuolo nyathi machalo nade ma ja single cell, kawuono we ywak. Nitiere Nyasaye ma jabiro ga achien. Mamani nok ong'eyo, nong'e ni gima nodong' koseik wuode tidwoke e ot tilamone mondo odong' gi kwe. Nok ong'eyo nodhi dok e ot ka en gi nyathine ma wuoyi. Awacho ni kata en tuo maringo e chogo kata ringo e remo, kata ji nosewacho ni nyuolo jadulume kata ja single cell, kawuono we ywak. Nitiere Nyasach ono. Mano Yesu nowacho ne mama cha ni iwinjo we ywak. Akia ni ng'ato be winja. Kata en kwe mar ot mosetamore. Misewacho ni naromo gang'o? Dichwo nyalo wacho ni nayudo ang'o? Ng'ato nyalo wacho ni akia gima timore e kit ngimane. Kata dichwo koro ne oloko paro ni e bedroom. To dhako oriembi inindo e sitting room. Iwinjo kawuono we ywak. Yesu nowacho ne wach mama wach ma simple kende ni we ywak. Nok ochandore gi weche mang'eny. Iwinjo kata en kwe mar ot. Kata dichuo ger ka pilo matindo. Moko ger ka subiri yadhe kach. Kawuono we ywak. Nikech akelo Yesu simba. Osiep Lazaro sule mar okinyi chieng' jamondo. En ok olokre ok oriambi. Chieng' moro jal moro otimona neno. Pastor, an gi nyithindo adek. To dichuo atiyo, mama na notiyo. To notiyo to dichuo maye nyaka gari. Dichuo oketo ni ok onyal kwongo ne ot. To kotedo chiemo dichuo ok cham. Koluokore dichuo wacho nogone koko. Kokawo simo nogochone kata min-gi, mago koro chuogi. Ing'e ni jachien jaango owete koda nyimine. Nang'iso mama cha ni iwinjo mama we ywak. Akelo Nyasach ono. Mae wach ma Yesu nowacho ne mama cha. Mae momiyo awacho ni kata kwe ema osebedo ka onge we ywak. Dongo nitie muma mar Isaya 9 kar 6 mok adwa somo. Ni nikech nonyuolnwa jawar. Adier ibiro nyuolonwa wuowi. Loch nobedie lwete. Ne luong nyinge ni jabura ma ono. Nyasaye maratego, wuoro ma nyaka chieng', kendo ruodh kwe. Tiende ni en ema onyalo kelo kwe e ot kama kwe onge. Akia ni ng'ato be winjo kinyi ma kawuono ni. Kata obed ni en tich, ema isemanyo mi give up. Inyise ni kuja kesho. Inyise ni hakuna job. Ise apply kuonde mathoth. Dwoko onge. Tindi kawo nyaka certificate miduoko mikane e sanduku. Indiko ji e tich. Ing'e ni nyalo bet e kambi, indiko ji permanent. To in kochopo ni indiko ji, in aina casual. Hey, iwinjo kawuono we ywak. Akelo Yesu simba. Jal mane oromo gi mama cha to wacho ne mama cha ni yani, mama we ywak. To kosudo machiegni to mulo pigo, tiende ni nomulo pigo sanduku mane oting'o nyathicha. To a malo. To Yesu kawe to miye min mare ka ngima. Bi iwinjo ka nitie wach manyalo tamo Nyasaye. Kata nyathi misemanyo ndalo mathoth, we ywak. Tinde isetemo nyaka go osiptende. Iromo nyaka gi dakteche madongo dongo. Giluongore ga ni gynecologist mong'e somo i min ma i dhako maloki. Idendo ni gyna. Kawuono akelo jal moingo gynecologist. Kawuono nyalore ne ng'ama oyie. Kata isemadho yath. Kata dichuo oseriembi ni ok inyal nyuolo nyathi. Kata ne nyuolo to idok dala iweyo osiptal tidok dala gi lweti nono. Kawuono mama we ywak. Kata imako to wuok gi dweche 3. Kawuono we ywak. Nikech akelo jarabi Yesu simba. Osiep Lazaro ni ka. Kata ji nosechaki ni jamidekre. Kawuono we ywak. Nikech nitiere Nyasaye ma Muma wacho ni ok en dhano madolokre. Be ok en wuod dhano madoriambi. Awuoyo gi ng'ama ywak. We ywak. Mano wach mok owuok e dhoga. Owuok e ndiko kendo owuok e dho Nyasaye kata e dho Yesu Kristo. Akia ni ng'ato be winja kawuono. Mawacho adier ni pastor an ema ywak. Okinyi ni nok anindo otieno. Kata nitiere ng'ama nena ka sani mane dwa fundo dwa dhi odgi. Weche tek kode. Kawuono akelo Yesu. Jal ma ng'ato kogeno kuome, we ywak. Jal ma koting' malo, to jochiende kulore ne te. Kawuono nyalore ne ng'ama oyie. Akia ni ng'ato be winja. Mama moro chieng' moro timona neno. Nodhi kachuoga mondo mi oyud nyathi. Notamore. To achuoga nomiye gweno mondo odhi opidhi. To nong'ise ni ka gweno ni nyuol, kochako achaka nyuolo tong' ne e, to mama in bende imako ich. Gweno nyonyuol didek, notamore. Tawuoro Yesu simba. Osiep Lazaro mane ong'iso mama cha ni winjo mama, we ywak. Dongo ndikie Muma, Samuel mokwongo achiel e wang'e. Nitiere mama moro e Muma kama niluongo ni Ana. Ana ne onge nyathi. Ana ne ywak okinyi gotieno ka nyieke nosiko ka yanye ka sande. Chieng' moro Ana okawo atua. Odhi ir Eli jadolo. Owacho ni ayanyo roma. Wechegi koro tek koda. Adwa manyo Yesu Rabi. Osiep Lazaro kende manyalo golona. Sama Ana nochopo, nosingore gi Nyasaye. Mowacho ni Nyasaye, ka in ne chandruokna, mi paro an jatichni, ma wiyi ok owil koda, mi miya nyathi ma wuoyi, to anachiwnigo mondo obed mari e ngimani duto, kendo mirich ok nokawiye. Kata kawuono awuoyo gi mama maywak. Yesu nowacho ne mama cha ni we ywak. Akia ni ng'ato be winja. Kata obed ni en kend, emisemanyo mondo mi iyud e ng'etni. Otamore. Tinde isetedo kuonde mathoth. Nyithindo be nyuol ang'wen, ng'ato ka ng'ato gi wuon-gi. Tinde duokogi dala, mama ni ema ng'iyogi. In idok kapanga, idhi manyo tich. Jachien bende oketi e tij ot ni mondo mi ipidhgo nyithindi. Iwacho ni abiro nyiewo lowo. Ah, mondo mi adhi agedi. Iwinjo kawuono, iwinjo nyako, we ywak. Akelo Yesu Rabi e studio ka. Obiro romo gi ng'ato gokinyi kawuono ni. Mano oseywak mageno ne noserumo. Kata kawuono onge gima tek mano osetamo Nyasaye. Kata isemanyo ni in kiyudo dichwo to chunyi okethore. Ing'e ni nitiere nyiri moko ma koyudo ng'ato mondo mi okende, chunye kethore mokia gima time. Kar chunye madalagi manotho ka ok odhi tedo, oluwe nyaka kapango. Okia gima time. Iwinjo kawuono we ywak. Akelo Yesu Rabi. Ondikie Muma Zaburi 107 kare 4 ma ok adhi somo. Ni jou moko nobayo abaya e thim. Ne ok ginyal yudo mier ma ginyalo dakie. Kech nokayogi, mariyo noloyogi, mi geno mane gin go orumo. Tandikono lero niya, kane gin e chandruok kamano, to ne giywak ne Nyasaye mondo okonygi, mi ogologi e chandruokgino. Ne otelonegi e yo mochikore tir nyaka ne gichopo e dala ma ginyalo dakie. Kare nyako dala minyalo dakie nitie jachiende modino. Kawuono we ywak. Hey, awuoro ndiko mar Nyasaye. Awuoro gima Yesu nowacho ne mama cha. Mageno ne noserumo. Ne en chi liel. Jachien ochako kawo wuode achiel ma nodong'. Koro gima nodong' en dok e ot gi lamone, aeto Jokristo wuok to weye. Awuoro Nyasaye ma nodok gi wuode ka ngima. Kata en kong'o ma jachien oketo modagi rumo e ot kata e dala ma ng'ato ng'enda ka sani omadho monindi nyaka oko. Ang'eyo ni ok omadh ni en hero mare. Magi chunje manyalo luwo ng'ato. Manyalo luwo wuod wegi ma kata nosomo. Kata odhumo kisungu madongo dongo. Jachien okete kong'. Ang'e ni ok omadh ni en hero mare. Kawuono we ywak. Iwinjo mama kata ji osewacho ni chi jakong'o cha. Nikech jachien nyalo miyi nying mok mari. Tinde ogole ni wuon Omondi. Tinde chi jakong'o cha. Kawuono we ywak. Nikech akelo Yesu Rabi. Osiep Lazaro sule mar okinyi chieng' jamondo. Iwinjo? Kata ji osewacho niya, mache min-gi. Mache wuon-gi. Iwinjo? Nikech wuodi mer, nyaka nyari mer. Koro kikalo to ji wuoyo ni mache min-gi, mache wuon-gi. Kawuono we ywak. Weche chopo giko chopo kare. Kawuono akelo Yesu manyalo ketho lang chunje mag kong'o. Kata jachien osedagi. Ing'e ni nitiere nyaka mine moko ma jachien nyalo keto e kong'o. Owacho ni ogolo stress. Ng'ama onyisi ni kong'o golo stress mama? Dongo ndikie muma mar ngeche 20 wang'. Ni kong'o miyo ng'ato ma kata oriek machalo nade, kong'o miyo ng'ato bedo maonge rieko, omiyo mer en mana fuwo. To ng'ama onyisi ni ogolo stress. Kawuono akelo Yesu Rabi. Jal manyalo ketho chunye mag kong'o. Akia ni ng'ato be winje studio ka. Kawuono kata obed ni en mana kend. Nitie kijana moro manena ka sani. En okendo to mon dhi adhiya. Okia gima timore kit ngimane. Samoro ikendo to mon weyi tiende ni githo. Happy rach. Kawuono we ywak. Akia ni ng'ato be winja. Samoro ipango mi det nyaka nyako det idete idete mubet kata higa achiel ka un e courtship to chieng' mochopo ni koro udwa nokawru oloru ni nyaka simu. Ng'ato nochwado touch screen, awuoro ni touch screen ni nobiro. Ng'ato nochwado piny nikech nyako osemanye simo, ose spend kuom nyako, ni koro nyako olokone paro ni ok onyal kende. To koro simo tilaro gang'o? Iwinjo kawuono we ywak. Kawuono Yesu akelo rabi ka. Jal moro ne timona neno. Jomoko luongo ni mon jela. Ng'ama onyisi ni dhako jela? To ndikie muma mar ngeche. 18:22 ni ng'ama oyudo dhako oyudo gima ber en gi hap Ruoth Nyasaye. Ito jela ni somo kanye? Pok anene muma ka mondik ni dhako jela. Iwinjo kawuono we ywak. Chal moro timona neno kijana moro nowinja kayalo kaka koro ayalo e studio ka. Gochona ni pastor, nadwa madho sum tawuoro injili mawinjo kiyalo. Ing'eni ni udwa madho sum na nikech ang'o? Nitiere nyako mane girlfriend ne. Ubedo ge form 3 to nyuol ka nie form 3 to chako dok e school motimo form 4 mokalo. Ma nyako ni odhi e university. Koro kijana ni ema ne chip in ne puonje. To kochopo e third year, ha? Paro lokore. Ting'eni nonyuolo go nyathi ma wuoyi. Gima mora ni nyathine ma wuoyi to wuoyi nowene min-gi. Koro nyako ni kochopo e third year oloko ne wuoyi ni paro. Koro wach mar sweetie darling inindo nade cha norumo. Koro osenipigie simu. Samoro wacho ni weni nani kar oyudo koro oyudo klase. Wachni nomiyo kijana ni ne dwa madho sum. Nanyise ni iwinjo kijana we ywak. Iwinjo nyakono ne yudo koduong'. Tiwinjo kisemadho sum mitho idhi iki. Sama oseiki en to ngimani odong' ka ngima kendo moyudo dichuo to kende in to iseiki lumo tie liendi. Who is the loser? Iwinjo kawuono we ywak. Nakelo Yesu Rabi. Osiep Lazaro sule mar okinyi. Kata obed ni en ohala mama matindi temo. Mpesa duko opodho. Mpesa nitemo opodho. Ichako ohand lewni. Hey, pesa bende odhi monyumore te. Ing'e ni jomoko jachien oketo ni gin ok ginyal timo ohala. Kochako ma to lwar, kochako ma to lwar. Samoro en mar omena. Ng'ato olal nyaka gi pesani. Iwinjo kawuono we ywak. Kata obed ni en mar mitoka. Kata obed ni en mar mitoka. In jachien oketo ni mitoki kethore, in osiep garaj. Kawuono we ywak. Samoro in ohand nam. Yiedhi mako omena. Yiedhi mako rech. Ito mari duogo nono. Kawuono we ywak. Awuoro chieng' moro Yesu oromo gi Petro gi ne die nam. Kisomo Luka 5 mok adhi somo kare achiel. Petro ng'ise niya, japuonj, ne wawuotho otieno tulu, ne ok wamako gimoro. To Yesu ng'ise ni iwinjo Petro, sie yie odhi e nam. Ae to chik tonde. To Petro duogo paro ni japuonj, ka in emiwacho, ka in emiwacho, to kare we watim kamano. Ka Yesu owacho, wachako pinga. Joka nomako rech motamogi nyaka ywayo. Kawuono we ywak. Kata en gedo ot, emisemanyo ndalo mathoth. Chunyi chida chida. Ikia gima timore ngimani. Isenyiewo nyaka mabati, nyaka musumari ne piny mondo mi ichak wuoth mondo mi idhi gedi. Otamore. Kawuono we ywak. Kata golo dala mosetamore, in itemo to ok tamre. Kawuono we ywak. Nikech akelo Yesu Rabi. Osiep Lazaro ni ka. Kata mana nyombo emisemanyo mondo chuori otere dhok dala. Tinde mamu wawacho atieno nyathina, chuori okele kata diel. Kawuono we ywak. Kata isedok dala, in tinde idok dala, ji ochaki nying. Iwinjo kijana, isepango mondo idhi nyuom chiegi, isetieko higni 10. Isenyiewo nyaka dhok. Dhok tinde obedo madongo, tinde oket nyaka e pur. Otamore, kawuono we ywak. Kata sikul ema osebwogo nyithindo ne jela. Ing'e nitiere miere moko ma jachien okelo ni nyithindo ok som. Sikul bwogo ni jela. Kata kosomo to kong'iyo buk kama to pi wang'e chako mana chwer kende. Kawuono we ywak. Akelo Yesu Rabi. Ma e jal ma Yesu, Yesu nowacho ne mama cha. Andiko lero niya, kane ochopo e dhoranga dalano, Muma wacho niya, ng'at mothono ne en wuoyi ma miderma ma wuod dhako ma chi liel. To noyudo ka ji mang'eny dhi kod min mare kar yik. To kane Yesu oneno dhakono, nokeche mowacho niya, we ywak. Eka nosudo machiegni momulo thigo moting'o wuoyi ma nothono, mi joma noting'e nochung' mowacho niya, wuowi, ha malo. Mi ng'atno noa malo mochako wuoyo, kendo Yesu nomiye min mare. Adwa nalam kodi Nyasaye. Kata kawuono waywak, kata en tuo maringo e chogo, kata en nyathi misemanyo ndalo mathoth, kata en wach mane, kawuono waywak. Ma e gima Yesu nowacho ne mama cha. Nawuoyo ng'ama ywak mane ok onindo otieno, jaduong' mane ok onindo otieno, nyako mane ok onindo otieno, nyathi skul kata wuoyi moro mane ok onindo otieno, kawuono waywak nikech adwa lamo kodi Nyasaye. We ane gima itimo, kata in e piny mane, kata in haijalishi ni in kanye, so long as ni yie kelo gik ma onge mabedie, nikech japuonj bade ok chiek be itiyo kodino. Alamo kodi Nyasaye. Agoni erokamano Wuoro Maler. Akawo janeno ni akete lweti Jehova Nyasaye. Neye mama ma ywakni, neye jaduong' ma ywakni, neye nyakoni, kijana ma ywakni, japuonj. Awinjo gima ne itimo ne mama cha, mane wacho ni mama we ywak. Ne miyo mama cha nyathine ka ngima, kata kawuono timne mama ni maber, timne jaduong' ni maber, timne nyakoni, timne kijana ni maber. An gi yie ni tok injili ka japuonj oseyudo konyruok. Omiyo alamo ka an gi yie ni isetimone e nying Yesu ma Jawar. Erokamano janeno. Mana kaka awacho ni nyinga en Pastor Agustino Omedo, aja Kisumu, Kisumu County. Alemo gi kanisa mar duond waru kod chang e piny Nairobi ka ayudore e gweng' ma Lakisama e bwo Bishop Barack Odoro. Ji mang'eny osekawo nambana en piny kanyo, inyalo kawe moyudo konyruok. Kaka nambana wabiro tudore e sach Nyasaye bende en 0726 843941 0726 843941. Nambana machielo en 0750 38 34 99 0750 38 34 99. Ka ok kamano to Nyasaye mondo ogwedhi kendo umi. God bless you.